Jotend dinde ma opogore opogore e kaunti ma Isiolo okwayo piny owacho mondo oket omenda e bajet mabiro neno ni omenda ochopo e skunde mondo ofuong' pek ne jotend skunde mani kod kinde matek chulo gope mag mwandu ma itiyogo. Kane gilose nyasi mokwongo manokelo kanyakla jokanyo ne sekta mar somo wuok e kaunti no, jotend dindego kotele kod jatend Isiolo Interfaith Network Sheikh Ahmed kod jagoro Bishop Professor Stephen Kalunyu olero ni nitiere dwaro mar piny owacho mondo okete okang' manyime chiwo omenda ne skunde maneno jopuonjre ahinya to mawuok e udi ma ochan korem somo. Serikali kuu ni lazima iwajibike, kwa sababu hawa ndio wako na rasilimali, na hatutaki muda ya walimu na ya watoto ipotee kwa sababu ya hiyo rasilimali kukosekana. Lazima serikali ijipange kwa njia nzuri ili watoto hao maisha yao isikatizike. Tunazungumzia maisha ya watoto. Tunajua hata viongozi wetu ambao ni viongozi wa kitaifa wako na watoto, na bila shaka hata hawa hawangefurahia watoto wao wakuwe na kasoro kwa sababu ya kukosa mchango wa serikali katika shule zetu. Hapo awali tumekuwa tukitegemea sana tu sponsors na watu wachache, wafadhili wachache wale wamekuwa na wakisaidia mambo ya elimu, lakini sasa tunaomba ushirikiano mzuri kati ya national government na county government kuhakikisha kwamba ile basara ambayo tunapata inagawa kwa usawa, kuhakikisha kwamba yule mtoto kabisa anahitaji abaki bila kusaidika. The ministry has done the capitation, has disbursed the capitation of 25%, and they were supposed to do 50. We met the cabinet secretary last week, but one, and he is promising that he will be able to deliver. So we ask him to liaise with the treasury so that we can be able to have the other 25.